kod pesa. Twak osebedo mathoth ahinya kotenore kod gik moko ariyogi. Iwacho ni jok moko donjo e hera kata e keny nikech pesa. Jomoko wacho ni kodonjo e keny to oyudo ka pesa onge, mano keny kata hera mok nyal bedo. Jomoko bende wacho ni ka gin gi pesa mang'eny, gimanyo jok ma gihero to ok de giyudi. Gihero jok mabiro nikech pesa gi. Kara en ang'o madwarore kar ka? Hera kod pesa. Pesa nigi thuolo mane e kit hera kata keny kata winjruok mar osiep moro amora mantiere? Achako di John. Pesa nigi thuolo mar 100%, atamalo 100 e hera. Hera e pesa, to pesa e hera. Emomiyo kaduoki chien kabisa, e kinde kwerewa, iyudo ka deyewa wacho ni an nonyuoma dhok 100. Manyiso ni pesa, kindeno pesa ne onge to ne nitie mwandu. Koro mwandu no ema miyo deyewa moko ne inyuomo. Manyiso ni gini ok en gima ochakre sani. En gima ochakre chon. Ng'ama ne ofuke nigi gimoro nitie kaka nidewo. Koro pesa e hera to hera e pesa. Faith, pesa ni en e mwandu koso